penjo to pesa ma usiki tingo mana gi gunia ni no nyise nango no nyise ni jakom en muganga en ajuoga no nyise jakom ni en pesa ne ok dhi e kanisa pesa ne dhi ajuoga wiwa kik wil mapiyo koro sani ang'o motimore nekech kana arango pesa mochiwo cha to ok aneno picha William Ruto e pesa no minyalo wach ni koro mae mokedo ang'o motimore kane ber ndalo cha to sani bende nyaka bed maber ok nyal bedo ni nitiere jok moko maka wacho ni wach Harambee ni rach to ber jo kanisni ahinya king'iyo kanisa chani Kiambu kanye man nitiere mstari wa mbele gi kuonde mamoko mane William Ruto yudo ombulu malach kane giwacho ni we mondo ger kanisa ni jok dwa gero kanisa wabiro medo gero iwinja koro magi gin gik ma wan kako ganda nyaka wayie ni ka gimoro rach to rach ndalo cha moko de ng'ama time sani to magik e wach ni Victor en ni nyaka wang'i kako ganda ntang'o ma wadwaro nikech Eric biro nyisi ni yuaruok gi mbako osebeti mang'eny e weche mag Harambee gi mok gin gik mochako sani ma regulations osekel mang'eny e weche mag Harambee gi ndalo moko bende ne okum gi Harambee onge king'iyo ni nitiere ndalo ma kodong' onge Harambee ma mae wach Harambee ni ne en mana trigger en mana gik ma rage moro but en mana rage moro mani ineno kelo ich wang'ni ok en wach Harambee kende en rage nekech sama William Ruto wuoyo kuom milion 20 kendo chako dhi kucho Eldoret chako lando 20 ma milion 40 e juma achiel seche ma jonyuol nyithindo dok e half term pesa mar capitation pod ok ochiwo kiwuoyo gi jopuonj sama wawuoyo ni Victor nyithindo ni dala sama wawuoyo ni Ken nyithindo riembi ni dala sama wawuoyo ni pesa mar CDF manyocha ichiwo gi basari onge constituency mosechiwo CDF kata chiel koro kichak ing'iyo gi weche mag SHA wabiro losie gi gimamoko koro mae en mana trigger en mana achiel kuom ranyisi kuom gik ma jopiny mang'eny kale koro ne ginwang'o thuolo mar timang'oa mar mondo mi ginwang' kaka ginyalo fung'ore godo to ok en ni nen kech wach Harambee kende nitie Kiswahili moro matinde joma tindo osebedo ka wacho ni sema ikutoke